mi sume rieko. Sani en sama itelo gi ratiro kosi telo gi chuny jopiny. Nikech gimo miya penjo nikech ratiro nyiso ni ng'ato kaka Soipan Tuya. Yes. Onge ng'ama okete kamoro amora mwaneno ni en gi wach moro. Ti ikwede nikech ang'o? Ema miyo penjo ni sani koro jatend piny onego bed ni tiyo gi ratiro koso chuny jopiny. Nikech chuny jopiny to igi osewang' ni ok gidwa ng'ata kanyo. Ok onyiso ni nitie gimomiyo igi owang' awang'a. Koro jatelo sani onego bed ni tiyo gi ratiro koso chuny jopiny. Jatelo dware ni mondo seche machalo kama nikech wan e crisis. Dware ni mondo oti gi chuny jopiny. Ma ratiro ok ochuno. To ratiro e seche ji to ok ochuno. To ng'eni nikech kaka ne wasewacho ni wan a constitutional democracy. Ratiro ma walose ni koro bire constitution. To gima jo Gen Z gi jo Kenya osebedo ka wacho en ni tekeleza katiba. Wahakikisha ni kata e telo ma watimogi wan gi katiba marwa manyisowa kendo ng'enyne awinjo ga wechegi X-Space kenda samoro bi giluonga kenda loso kodgi. To gimoro amora ma ng'ato penji en ni gik mano timogo bende gi implement the constitution. Omiyo kata obedo ni japiny nyalo kwedo chuny japiny, jatelo nyalo kwedo chuny japiny, to deep down chuny japiny to en mar katiba marwa. En mar hakikisha ni chik otim. To kan gimomiyo koro pogruok bede en nikech jatelo to dwani mondo tigi ratiro mare en owuon. Ma ok samoro ok lu katiba marwa nikech bed no luwo katiba to nitie gik mang'eny ma kako timogi okoripo bed ni otimogi kamano. To on the other hand of it be onyalo do a mix. Manyiso onyalo tiyo gi ratiro mar chik to nyalo nyaka tiyo gi deep down the heart mar japiny. Manyiso ni chuny japiny dwarano. To ana bed jatelo mar Kenya to be gima muna tima public opinion Trevor. Kata mane appointment mar cabinets gi onge nikech wan gi institutions of governance. Kidhi public sector ka wan gi secretariat milongo ni public sector reforms secretariat. Manage data tete kaka jo ng'ata milongo ni jatich mar sirikal public kata bed mana nas moro mantiere kuri. Nitiere jogo nigi data mage nikech gindiko reports to reporde gi kalo kaka samoro giyudo promotions, jomoko bende mok ti maber yudo demotions. To koro dware ni jatelo mar piny ong'e ni to assuming na kao kata mana public opinion mar jo Kenya kaka for instance ng'ano madanga kit CS mar health. Jo Kenya are not daft to be able to identify somebody mabe tiyo matek magi penjre ni to ng'ama waketo nyinge ni be otiyo maber adier kanye mosetime gimoro ma waneno katimre maber kata mibadhi mage mosemake to bende ang'ono manene wandene. To nikech ng'ata ma jatelo mar piny luongo nyinge to waneno ka ng'ato samoro ok ochulo dues mage mag kia association margi, ng'ato samoro kia ok otimo ang'ono. Koro jiringo mar mondo gi fill up gaps moripo bed ni ratiro mar chik mar katiba marwa deal with those kind of issues. Omiyo nyalo kawa mix of dwaro mar jopiny to nyalo nyaka kawa mix mar ratiro mar chik ae to pim ni to ere time frame. Kech Kenya ka be wabet ga gitwak mang'eny kabisa but ok miwa ga time frames. Gik ma wadhi achieve on the short term, ang'o gini mwadhi achieve on the mid term and long term issues gin kaka magi.